iwuon gik ma devolution ochung'e ma kaka public participation, gik ming'iyo ok ulonye. Koro mage gik ma wadwa temo nyiso. Wadwaro, wagombo mondo jopiny okaw thuoloni mondo gin bende gine kaka jok moko odak, nikech devolution conference en gima kelo welo mang'eny. To kata ka opogore gi kelo welo mang'eny, okelo dongruok. Ing'e ni samoro kibet abeta ni wago kodi mbaka, en nyaminu kata an wayu, wa exchange mana weche kindwa kodi. To kwaneno wendo moro, to wan bende koro wabedo gi ng'eyo mopogore. Koro apart from counties 47 gi, nitie welo maa kuonde madongo, nitie international visitors mabiro biro. Koro kaka higani, gima duong' ma bende adwa nyisi kuom conference ni, iluonge ni Green Conference. Green Conference matiende ni ok ibi neno chupa mar plastic e conference ni kata achiel. Tiende ni ei area mar conference ok ibi donjo gi mtoka. Ineno kaka jo sirikal ohero donjo, ma ji donjo ma sirikal ma mtokni ng'ur madhi, mano ok bi timore. Gidhi wuotho. Wabiro bedo gi kama mtokni weye ji, kaeto ji wuotho, kata ji te donjo e bas to koro itero ji kamoro achiel. Manyiso ni watemo mondo wa reduce carbon emission e conference ni. Wabiro temo mondo wati gi gik ma degradable mondo wanyis ji. To mae bende biro bedo puonj kuom jowa ma jo Homa Bay bende. Ni kaka wan Kenya, I mean, kaka Homa Bay kama chieng' rienye, ok ochuno kata ni nyaka wati gi stima, wanyalo tiyo gi solar. Koro devolution conference kata katimore, nitie bende build up, nitie gik mabiro timore ka odiechieng'no pok odonjo mang'eny mabiro miyo jopinywa puonj e yore ma opogore. Nawinjo kiwacho ni achiel kuom gik mi irango gineno ni counties mokiewo gi county mikele nyasi ma kamae nitiere kod nyalo ma bende kopo ni welo pong' momuomo to nitie kuma ginya dhi donje. Ere ber county moluoro county moko kata counties ma bende iluongo ni neighboring counties? Ere ber gi mondo gin bende gijolre ga mondo gibed kumoro ma bende ginyalo tiyo kanyakla gi counties mopogore opogore ma pacho kae? Adwa naduoki chien mondo apimni mbaka manyalo bet ni ok ing'eyo, nikech asebedo e devolution ndalo mang'eny. 2018 ne wadhi Kakamega, devolution conference notim Kakamega. To Kakamega ne nigi hotel achiel kende miluongo ni Golf Hotel. Mang'eny ji mane